ne daktari Dennis Miskellah bende twak. Iwacho gimoro kanyo mangima ahinya mabigini anga duogo mondo mi wang' rangi bende matut kotenore kod achiedh nade kata ng'ukni mane sirkal oyudo iketo e tim UHC e tielo mokwongo. Gin ang'o apo nono manotimo gigi bende ma ochopo kar kanyo. Daktari Dennis Miskellah, in bende in mane gweng'no mano ma Kericho, kendo gigo ma timore odiochieng' ma kawuono gin gigo mosebedo kata ka timore higa ka higa. En mani sirkal mar William Ruto ne gisingo mar timo nyasi ni kaluwore kod thor wach ma opogore mano kama gintiere kar kanyo achiel kachiel. Wadhi bedo kanyo bende ka warango gi ni kama gintiere gin nade. Nyaka sani kane pok awei daktari Dennis Miskellah, gino mana apenji kacha en odiochieng' ma kawuono kaachiel koda ka nyasi madhi timore mar Mashujaa. En mano ma idhialo nyasi ma Mashujaa ka irango kaka inyalo ti kod lony manyasani e chwalo wechegi mago mag UHC. Bende en gimoro minyalo wacho ni nyaka sani okenge oseket makare. Nyoro aneno kacha weche mag tudruok bende ka ilose. Jopiny nyalo bedo ni kia adieri gik matimore e sirkal kata migawo mar thieth kotenore kod thieth mogonyore ma oganda dwaro ni. Ntiere weche ma piny osetimo. Ntiere rembe ne magisebedo godo. Ka mosetimo wasaneno ka weche mag KEMSA, until reform look at the KEMSA, the National Procurement Board, Manko Kilsa Nima Madi Chunge, which mag Kelo Yede. To any healthcare need, and devolved function, shared function. Ntiere role gratitude, Masiri Kandema Gungi Tie, to teach Timomi Sirikal Mamalo. To a meetings was at Mamang, Pokanoka counties. Oketo motegno reforms which mag health engage kakane mulu nikana wacho ni ntiere weche mag osiptande yedhe mashinde gi jothieth to gigi teke seketo minyiewo gi miketo kamoro achiel nyaka bed ni leadership and governance telo maonge mibadhi telo maonge nyaw telo maonge sunga telo ma winjo lit mar jopiny makoro county dhi to keto budget moromo ne weche mag thieth kaka ginyiewo yath kawuono mikelo osiptal paponditi kae gweng'wa kae yedhe go morumo to bendi kelo sustainability ke chako wuoth en ber lakini kaka gi sustain wuodhno mwadhi no safari mok watim ni 1 year 2 year kana watim 5 years 10 years e sirkal mar Ruto en wuoth mok wachako sani to chalo wach free primary education mano chaki gi Kibaki to wadhi go mbele nyaka sani kuro leadership nyaka waket maber mana ariyo en ni wach mar financing wan kaka union okwayie gi wach mar financing kana mar chunge garamia wach mar thieth ni gi wach mar insurance kata kumba mar NHIF nango kama Kenya atamalo 80 gin jogo matimo handa swekra jogo mago tongo jogo matimo hala timo self employed informal employment ineno to sirikal poko giso ni idi wach mar NHIF ni jogo ma are informal employed jogo mondikre gi wegi ibo gina de market mag insurance NHIF masani en kangato oido ngaro bibi ngaro jariem penga jariem piki kwa wale penyo tour to bahati mbaya kule ko dhionga do insurance no chul for 2 years mount 12,000 to thieth mo de yudo en thieth mar mana 1,100 no ka yentire lal madhi bete ne chekani kulo kaka yuno na wach man finance ndegi kere Mwatiga to nyiewo kata mana sukari, ko nyiewo mogo, ko nyiewo kata mana airtime. Tikawo siling achiel e wiye, siling ariyo e wiye tikawo tikete health fund. Ko fund ni ema ndiko dakteche, fund ni ema geto osiptende, fund ni ema nyiewo yedhe, ni ema konyo jopiny. Mar adek ni waseng'iyo counties kata mana gi national government. Pok aneno ka giketo mpango mar ndiko jotich mag thieth. Kata gere mana osiptal maber manade. Miketi yedho miketi machine ka daktari mane jatuo podonge okibikonyo diriyo kama jotuo bibiro hospital ngech kichio go nyathini ne dendo chako choka de gotieno paro ni ida tero Obama kana mana Russia kana mana Omabe to kaya idi pango la ingi yake na chiel kende to dware jotuo te ibo pango la indi maka gini ndini pesa paro dhiambo chiengno okidhi otongo okidhi wero chiengno kitimo hala to ingama timo handa swekra ibongyo ni aka ya dhiri mwanatero hospital awek hospital mondi adhia otimo hala mondi kono ya giket dakteche moromo e hospitende mana dek en ni
sirikal be nyaka ng'eni to daktari ka giseketo gi hospital to be are they properly trained tuo manyasani nja wabiro clefas watimo kodi show mar cancer yo pio jo ni ndiyo isinga ni mondo atim examination atim screening ani tuo mar cancer to kasa yude to be daktari madhi neno ja bong'eyo kaka ithiedho tuo ni sani jo pio jo ni gidhi hospital mag dispensary health center to iligi symptom kata ranyisi mar tuo moro mokiyiego tigisidi ma infection timi antibiotic tidok dala chiemo kichopo Kenyatta ni tuo ni kochopo stage 4 nyal konyi because jogo matiyo kanyo are not fully trained jogo matiyo kanyo lony malongo weche mag tuo masani wanyamrero magoro sirikal sani oingre ni sirikal oketo nyamrero makadho 1,100 ni nyamrero mondik ni nyamrero akoso moji mag thieth inyisi ni eno bedi ng'amonge kisungu to bedi ng'amoluore kor gweng kuno kisungu kiluore kor gweng ile yake ni kit boni midi pimo pressure pimo sukari yedhe bomi omi amoxil kipana cetamol kipana dol ni ili poke kor gweng kuno mane di konyo jo piny nade ng'ama oso weche mag thieth tako puyo chinade mi wacho ni athine ng'ok to dio gutieno to biro nyamrero chopo ni anime flagil ni kaw flagil e muony ineno kuno weche mag nyamrero go watamre kabisa sirikal on jogo mosomo weche mag thieth ken nowacho ni higa ka higa obolo go joti mag thieth 20,000 mage mondiki mondo ochung'e weche mag thieth thurka ango duogo mondo apenjere ni en gin in terms koso gin tich mage nikech iwacho ni tich matich to wacho ni nyaka chak mana kumoro ka odhi owiya chalo gi mar jopuonj mano wacho ni miyo gi jopuonj 10,000 kata 30,000 to migi mana teacher in terms anga duogo iri mondo iduok mano kaka yore nyalore tang'eni sano nego bena biro e round mogik ir daktari James Nyikal to daktari yena mondo mi adhi ir daktari Ezron Omolo en gi